Sani koro pamone sirikal, ere pogruok e kind ODM gi UDA? Kani chak gi ja ODM ni? Adwaro chak gi ja ODM. Okay. Pogruok e kind ODM gi UDA gi sani ni kanye? Dong mano chalo gi opogre ndi. Pogruok ere nikech apenjo kamano kaluwore koda gik matimore ahinya kotenore koda weche ma Junet Mohamed kaachiel koda jatend migao Hassan Joho nowacho ewi sirikal ka giwacho ni sirikal sani tiyo maber kendo jopiny nitiere jopiny manitiere mbui ma sani thago sirikal manyiso ni magi ji ariyo magin jo ODM mangita. Simpros. Wadoni ng'e ni ODM en ODM. To UDA en UDA. Kata mabedo godo ni ma chairman UDA mar Homa Bay County kama wanae. Wambe wan gi chairman dwa. To wadwa kwero joma chal gi Junet Mohamed gi Joho. No Joho gini ne wamiyo gi kaka experts e sirikal. Giwe muomre. Gini makoro gini wuoyo mang'eny molo nyaka jo sirikal. Gini tijgi no wakonyo gi mondo gibed experts gi tijgi. Weche ma gidwa muomre ni koro gidwa kasowa kaka ni wan waero sirikal, ni wan wadwa pako sirikal molo jo UDA gi. Mago gitero weche mos. Kaka experts onego gitim ang'o? Kaka experts tich manoteri. Kaka Junet en obed leader of minority. Oti tij check sirikal. Hassan Joho oti tich wainyre jo dalawa. Wach rech wadwa ni ex situ in situ mane giwacho nwacha. Kiwanda mar rech magiloso Thika cha. Wadwa ni olose Mbita, kata Ndhiwa, kata Suba South, kata area madalawa kucha. Nikech wan kaka jo Homa Bay wan gi nam maduong' moloyo moko te. Koro Ali Hassan Joho oti tijno mane wamiye. O focus mondo ong'i rechwa, ong'i blue economy manong'ise cha. Ong'i ni wakbe ka area wano wan gi oil. Nikech wawinjo rumors moko ni nitie area ma wakanyo wanya yudo oil ma wanya strike kaka jo luo. Joma chal gi Mbadi ong'i kaka ichulo ji. Pes County obi maber. Usuru mwana wayogo cha okete mathin. Mane matich mane watero gi kaka experts. Wach siasa ma 2027 giwe muomre. Ero kamano. Odili gi msigo margi. Wambe wakonyo gi hera joma ne gikelo. Lakini experts obede experts giwe muomre. Sapodi. Oboye paro jo ODM mayo umoya.